Erokamano mokwongo adwa wacho ni Kagusha en osiepna. Nosomo kode. Koro wan kode kode group achiel nwanyiere nyoro kaka nopondo ne polise kae. Koro apani e siasa kosemi microphone, microphone ng'e ni dhok kiere marach. Apani dhoge nokier. Nikech statement mane owacho chande, ka ji te nyalo wache across all corners. Awache kaluo kocha, ng'ato wache Kisii, ng'ato wache koni. Nyalo wang'o piny. Aparo ni king'iyo report mane ogol gi Critical Commission mane 207 election violence, post violence, nochakore mana kama. Ng'ani wuoyo koni, ng'ani wuoyo koni, ng'ani wuoyo koni, to which means yiero ji dhi ka ji oseng'e ni idhi kwale, ji dhi e lweny. Koro apani mondo sani kuma wachopo kaka country, kaka Kenya, wasedhi mbele ahinya in terms of political development, physical development. Ok dwaher ni wachop kuma piny wang'e because ni ji owacho gimoro ma incite particular community, incite gweng' moro, incite jomoko ni gima kama ma dhi timo nikech adieri mantie ni nitiere nitie joma bogo ne Ruto ombulu Central Province. To ka isewacho ni jogo kogo ko ko kinenogi kaka an supporter mar Ruto to inena ka Central Province to udhi manyo nyaka ibuk kitanda. Mano kaka neno kobiro translated kacha. Nyaka ibuk kitanda. Ne en statement ma ok ber ahinya but an to apani kaka osiepa I'll wish ni wuog owuog out of this mondo dog o recover politically in terms of mondo ong'e kaka onyalo wuoyo in the future. To sirikal nyaka take firm action ne jogo ma incite community against community nikech 207 ok bor ahinya nyaka wang'e gima notime 207 gi sani. Mheshimiwa, en gino ma jotelo ema wacho. To jotelo bende kinde osechopo monego bed ni ikawogi to account e gima giwacho. Mok wacho ni owinj gima rach. Ka dhog jokier iwacho ni dhoga okier tikawo responsibility. Bende osechopo kama chalo kamano? Koso lony marwa kaka piny pod ni mabor ahinya? Pod wan chien but wan gi institutions, wan gi National Cohesion Commission, wan gi DCI, wan gi police, wan gi IEBC. Owinjo koro gichak keto mikakati mag gag e josiasa ma kiwuoyo kamano e aneno ka nyocha giluongo josiasa moko gigo gi fine, moko bedo prosecuted. Koro owinjo giket mikakati matek ma gag jasiasa moro amora Kamano. from wacho gimoro either in e sirikal or in ok mar sirikal because kata jok ma joma nitie sirikal bende wuoyo. Koro kik wawe ni ng'ama nitie sirikal kowuoyo to ber nikech sama piny wang' owang' ne ji te, ok wang' ne jo government gi jo opposition. Erokamano ahinya. Dina Gaya rwaki twak. Gino mokwongo en gino misebedo kata kiluwo bendera odiochieng' manyoro nyaka kawuono. En